kaunti ma Kisumu, kendo koro sani nitiere paro ma opogore ma koro nitiere kar kanyo kaluwore kod japuonjre moro ma wachore nolal, mano ma somo kanyo e sikulno mano mara Lions mantiere kaunti ma Kisumu, kendo koro sani ne nitiere gwandruok moro monendo kanyo e police mantiere kanyo e kaunti mano ma Kisumu, mantiere Nyalenda police station kanyo mantiere Kisumu Central. Koro sani watuo achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo. Oyawre Millicent Adhiambo, okinyi ma kawuono kama intiere kar kanyo, gini mane manya bedo ni osetimore nyaka sani kotenore kod lal mar japuonjre ma nyaka sani anyuolane kod jodak e kaunti ma Kisumu to ahinya jogo mantiere Nyalenda police station okinyi ma kawuono giwacho nade okinyi ma kawuono, Millicent? Erokamano nya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e mbele stesen obila ma Joel Omino bende yudore kar dak ma Nyalenda ka okinyi ma kawuono rumbi mag lit kod kuyo kwako gwenge gieki ka bende iwachore ni nitie nyathi ma jahigni 16 manyocha somo e skund sekondar ma Lion School e boma ma Kisumu kaendi ma sani ndache ji kia ni kanye ichich ni ochal ka gima nyathino endi ne okaw ngimane. Gi thuolo ni en gino madhi nyime e kar dak kaendi kata nyim stesen obila ma kaendi en ni achich ma bende ni chich godo ni timo tim makamano kata mano kaw ngima nyathino obila osedar godo ka bende omiya rita ma otegno ka itere e stesen obila ma Kisumu Central. Wan kod jodak kaendi ma bende wadwa loso go mondo ginyiswa ni to kotenore kod wach makamano ang'o ma ginyalo wacho to ang'o miyo gichich nyathi makamano chal ka gima okaw ngimane. Wan kod min nyathino bende kaendi ma bende ni kod lit ahinya mondo miyo lernwa ni to nyathineno noloso go mogik karang'o, nonene mogik karang'o, to nyaka sani ang'o miyo gichich ni chal ka gima okaw ngimane. Ta chijno ere kaka ne ging'iyo gi nyathi machalo kamano. Machiegni mos ahinya mokwongo kuom wach lal mar nyathini noeri, kinyalo loso mana matin, inyalo mana leronwa ni to nyathini noeri ni wuoro kode mogik karang'o, to ni ng'eyo wach lal mare kochopo sadi kata tich adi ma nyaka sani tang'o mochich ni chal ka gimonege. Mokwongo to ago mos ahinya kuom lalo nyathi ma bende ne igeno ni ne nyalo somo kendo rieko mabiro konye ngimane. Machiegni nyalo ng'iyo na kamera gato wawa make gi nyinga iluonga ni Ruth Auma. Nyathina wuogo chieng' Jumapil kawuok kadhi e kanisa, awe nyathi kago pas to ne gidongo wadgi matin e ot. Koro chieng'no owadgi matin cho biro ira e kanisa kech kama leme en mana machiegni ok obor ahinya. To nyathini ng'isa ni mama, aneno ka Trace ng'at moro biro e ot, ng'at moro mamer gacha moro ma chieng' moro ne mosi to kidwok cha, anene kobiro e ot. Koro kobiro e ot mokwongo penja ni be intie, takwere ni idhi kanisa. Koro bang'e no owuok odhi ir Tracy e ot, to kang'e nowacho ne Tracy ang'o nikech aneno ka Tracy odhi mana to golo kikapu moro ma ogeto ga wi kabat cha. Koro kikapu no ema Tracy puko buge piny to ng'ano otelo mbele to Tracy luwe. Koro kama gidhie gi Tracy an ok ang'eyo, emomiyo abiro ng'isi. Koro atemo nono nyathini mano ng'a, to nyathi ng'isa ni unamjua, to nyathi ng'isa ni ing'eye ang'eya. To koro pimo na maber ni ng'at moro modak Kadiwai. Tang'ise ni tang'ise ni kwano dhi gi Tracy kanye, tawinjo ka remo kaya buok. Koro kana biro kata kana wuotho kaya e kanisa kaduogo nok ang'eyo nanyalo yudo ni nyathi olal gadier. Koro kachopo tayudo ka nyathina ne go pas, ochalo ng'ama ne wundi ni tere mana kama chiegni, dhi kawo gimoro mana kama chiegni. Kech ogo pas to osimo socket mar pas kama nogo e pas, to chungo pas e wi law kama, to uniform be mar skat to liere bad kom. Koro atemo ng'iyo tapenjo ni to Tracy ni de dhi kuma nade. Koro awinjo ka remo ka, tapenjo mama ni mama, kwani Tracy ni onego bed ga ni dhi kamoro, dak owachonwa kata. To mama wacho ni nyathino pok aneno ga kowuok kamano. Koro ing'e ni chunya penjo, tadhi tapenjo majirani moko wadago kanyo ni to be kunena Tracy nyathina cha, to ni ok wanene. To wuode ng'isa ni mama ne gidhi gi ng'ano e yo nam kocha. Koro dong kamane kaka wapenjo ok wanene. Koro mos taneno ng'ano, tadhi tapenje ni to ni biro e odwa. To ng'isa okwongo tamore ni tang'ise ni ng'isa ka ni biro e odwa nikech nyathina olal, tawinjo ni nikawo nyathi wuok godo. Kore koyiena ni an dong abiro mana kanyo ni nabiro ng'iyo ni wach tich moro kata penjo ni tich adi mana wuoye kodi nadwaro tich. Nyathino koro dhi kanye. Koro an pok ang'eyo nikech piny ne pod chon. Nawe ni bere nyathi nyalo duogo. Koro kachopo gimoro sa 11 tawinjo ka luor. Kachopo sa 12 madhi sa 1 tachaka dok ire. Tang'ise ni miya nyathi tapade. Ang'ise ni miya nyathi kumitere. Adwaro nyathina gi sani nikech nyathi chok wuog ga.
Adira nyathino ok wuog ga. Ang'ise na dwaro nyathi taluongo jaduong' gweng' to go wade wata koro wakete machiegni. Awacho ni kik we ng'ani chal nong'e kuma Tracy dhi. Tracy pok nobet ga konyak sechegi. Koro kara ng'atni karo ng'e kuma nyathino dhi gadier. Twakele sel ka watwe gi tol twakele sel ka. Koro kose wakele Simba ka polis. Koro kosekele gikine kiyojie to yienwa nyathi ni nokawo to miyo ng'ama chielo. Ni notere tie nam kucho chonde. Motero wa nyaka tie nam kuro wawuotho wamanyo nyathi ok waneno. Wamanyo nyathi ok waneno. Kwaduogo koni to wuoyi moro yaya from nowhere. To biro ir nyaminwa to ng'ise ni mami gima timre. Ng'ani wuondo ng'ani nodhi gi Tracy e nam to nok ang'eyo ni pache ne en ang'o. Koro nan nawe ni kaka en jirandu ni nitie gima nodhi kawo gi nyathi ma nyaka ng'at moro penje ni to kawuono yudo wendo mathis manade ma jaber. To duoko ng'ano ni nyathi matin ni datim godo ang'o ni nitie mana gima dhi keto ne gunia ka taso duogo ot. Kara nyathi ne ochalo ng'ama ne nigi nia moro marach. Nikech bang'e no kochopo gi nyathi ne ibungu kucho to joma nonene wacho nonene kodhi koro duogo nono. Nyaka jaduong' moro kanyo penje onene koringo. To jaduong' no penje ni tiya kanye to dak ang'eyi to penjo jaduong' no ni kiaya koro temo pimo ne jaduong' no ng'ise ni ang'eyi ni sebiro ka dichiel. Koro to penjo jaduong' ni biwinje sauti moro mar nduru ka ng'ama ne yuak. Manyiso no nego nyathina ni biwinjo sauti moro mar ng'ama miyo ka ng'ama ne yuak. Nikech chiega jabiro ga gode nam ka to chal ka gima jomoko ne dwa repe. Koro okiwinjo sauti moro to jaduong' kwere ni man gadier ni jaduong' ni bende ong'e maber nong'e ama jaduong' ni dine yiene no winjo sauti no dhi tieko ngimane oko. Koro nyathina no nego. Koro an gima dwaro ni mondo ayude nyathi kama nokete. Koro ka wabiro kae ka polis ka mondo wawuo gi polise arogolnwa go odhi osiemnwa kama nokete nyathi. Polis betero wa kando ma gichwe gi nyisa nyaka ni onge right mabro yudo nikech an asechoko ji mabiro go kae ndi ji mang'eny. Virundo mabiro godo go koro amany kaka konyora kenda. Koro onge gimoro amora ma ginyalo konyago. To chieng'no nidhi mindiko obi ka i report ni nyathi olal. Nadhi mandiko ma ng'ano wuon be wakele gi chieng'no. Ero kamano nyanga manyalo medo gi mos wageno ni biro yudo gineno machiegni. Dogi kon. An gi nyinga an Pamela Tieno Akelo. Ajadak ma Kisumo kae lakini security to waonge go. Security waonge go Kisumo ka. Koro mostly polise mineno kaka man Nyalenda giregi githago ji. Keche kibiro dwaro ni gimoro kethreni to gitimbi ni chalo mana raura. Koro min nyathini erien kaka jirani openjo nyathine ibawa nyaka gi tia gas. Sani osebawa gi tia gas much bunde malo. Koro akiani wan jokuoge takiani penjo nyathini nyathi olal ne ma koro wakoso godo momiyo wapenjo nyathi olal no. Akiani polise gi oket gi gitimo ang'o. Gini dwani mondo sirikal ogole kae. Kong'o de gidhi mako ji. Kong'o de giringo kuro. To nyathi nyako ni nyocho lal chieng' Jumapil nyaka kawuono Tuesday. Gitime mana ni akani gidwani gitim mama ni nadi. Akani gidwani mama ni omigi pesa. Lakini security ra Kisumo kae. Koro kwayo mane ma un go maduong'? Kwayo ma wan godo wadwa kwayo kata gavana Wanyong'o. Ong'iye kaka ogolo polise gi ka odwok ng'ato ka ng'ato kuma noae mondo kel manyien. Ogol polise gi kae mondo kel manyien keche gichiemo gi jogweng', gimetho gi jogweng', gichodo monde jogweng' ka. Koro gidwani mondo wachi. Koro ok wadwar gi Kisumo ka. Ero kamano mana machiegni mapiyo. Ero kamano ahinya. Iluonga Frederick Ouma, nying mong'ere en Japolo. Gimotimore ni en gima rach. Gini en gima rach kabisa. Ka koro wanyalo wuok okinyi chakre Jumapil nyaka sani kidhi limo ndilo wach ni titeri kama to evidence to nitie kara polisi gida konyo wagang'o nyis gima do kongo Simba godhiambo nyis gima do kuma mon nitie to ticho giti kako kel gimoro to na pesa gima adwani mondo wang'ere uru jo Nyalenda wach ni okwawe mama ni onge pesa to gidil gi joma nigi pesa wach ni okwawe makato dhi Central to wadhi Central Nyalenda oye wawuoguru oko nang'e ni sirikal en sirikal kare en sirikal ok en sirikal an gima wacho kaka jadak ma Nyalenda police post ni mondo gol ko kamano to wadhi romo kodgi mbele ero kamano Yes, an gi nyinga iluonga ni George Oginga. An jadak min mkaji wa Kapuothe. To ma en jiranda kendo en nyaminwa. To gimotimore ok mora. To ok mor society at large.
nikech nwabiro ka polis ka twakwagi nwabiro gi muolo kendo gi ng'uono twakwagi ni giwuo gi ng'ano gi kijana no mondo at least omiu kata direction locator kuno die gi nyathino bogik we can trace wanyalo luwo bo man footprint bo dhi kata ene ipi twagol kata ken body twayude mondo mi waike en ok wadich kode wadich gi nyathino to polise to romana ni onyisowa ni right marube koro kunyal yudo nikech usebiro kama ng'eny apoya nono wawuoyo gi the OCPD bo hoyo wanodhi wuoyo gi ng'ano mondo tim kaka ne pachwa dwaro dakika matin no karo segochne Land Cruiser moro akeni maka jo ima baga tiagas e polise go jo ima ng'eny maba tiagas e polise go biro gi tiagas to kata pok gidonje police station to gisebawa gibadayo gimin nyathi tiagas kaso giluoro to gichako riembo ji ma wach malit to wanwa kwagi niya ko gidwa miyo wang'ano to giyoji ng'ano mondo mi giloketa kuma nogike gi nyako no wanyalo manyo nyaka itogo mondo ayude mondo ayud nyathiwa nyathine na form 1 at Lions okawe ot koikore kogo pass mondo kinyo ikre oyaw school from Sunday nyaka sani gikane kanyo wuoyino chiemo gima giketo kanyo no to polise go mili diere kanyo mano wach marach ano kadwa to abro biro nyaka Central wabro biro Central mondo ayud justice awinjo ka moro wacho ni justice ok bi bedo proven nyaka waket evidence to evidence matemo keto no temo gidwar winjo that kind of evidence kara gidwaro kuom jomage pole erokamano jodalawa gima daher wacho nyinga en Mbuya Moriso Chieng ajadak Nyalenda Bika as human activist what I'm echo out I just wanted the justice adwaro ni mondo justice prevail ne jowa at least mondo good ratiro nikech gimana subiro go ni wado camp ka until nyaka wayud justice Nyalenda police post kaendi mano gima do wach mondo mama wano yud justice nikech en gima late kama mama nyalo lose nyathi maduong' moseromo kamano endo en gima late kabisa koro wadwaro ni mondo wado camp ka en gima wachako sani maka ok wadwa wuok tiaga solungo wang'wa bodonje wang'wa ok wadwa wuok ka nyaka further notice nyaka wayud justice koro we urge the government mondo otim investigation through collaborating gi CIDs mokawo ng'ano dhigo police station mondo gitim go investigation mondo wayud body mana kamano Nyakaramoga Jwang kaka isewinjo ka en gima lit ahinya ka miyo nyalo wito nyathine yo machalo kamano to bende ka gilimo e station obila mondo giyud konyruok kaka ung'eyo ni obila oketi mar rito japiny to iwinjo mana ka gilero kanyo ni gima chalo kamano pok giyudo nyaka sani are chieng' Jumapil nyaka odiochieng' ma kawuono bende ne gichako manyo nyathino tok lal mare iwinjo ka giwacho kanyo ni obila ok lu kodgi yo moriere e timo nonro mar yudo kuma ne achich ma bende ne osekaw kaendi kotere station obila ma Kisumu Central mondo mi onyisgi ni to nyathino nochopogo kanye to nowe kanye kabino ne gadieri kake chichno koso en kanye gi sani ka kamano magi weche ma bende tucho Kisumu kaendi pod wadwa nyonore mondo wawinj ni to wachni dhi chopo kanye jopiny bende oramo ni nyaka koro gikony nyawadgi yudo ratiche nikech ka obila ok dwar konyo to koro gibro kawo chik e lwetgi ma bende wadwaro mondo mi wang'i kendo wadgot kodgi tach kaendi waluni to ang' wach ma kamaendi nonro mane bro chopo kanye to bende ratiro bro wuok adieri koso ok bro wuok ka kamano tadwoko ni studio Cleophas mondo idhi nyime kod thor wach ma ungo e studio kawuono Cleophas an kuomi agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo mos makende ne anyuola mantie kar kanyo kendo ratiro mari bende gibiro yudo dhi nyime mar luwo nagiongo duogi iri kanyo weche manyien mag migago ka gikacha kod mano mar duolo odiochieng' makano chieng' tich ariyo mano Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu Nyakaramoga Jwang ripot ma kamano bemba koro chopo e kinde makoro wakawo yweyo asani osekalo dakika 17 tok saa 4 mar okinyi mbakoro modhi nyime bang' yweyo makawo sani